To jopur mag majan mar chai obwogo mar bago ng'anyo kapo ni sirikal mamalo ok bi chungo keto osuru manyien ne jous majan mar chai ka giwacho ni osurugo biro hinyo ohandgi. Ka giloso e kinde chenro mar kawo pach jopur mag majan mar chai mawuok Githongo e kar chung' od bura ma Imenti Central, jopur kaachiel kod riwruoge ma ochung'negi wacho ni sirikal ok ochungo keto osuru. Ka sirkal ok oketo chungo osuru ma kamago, to jopur biro ng'anyo kendo gibiro chungo chenro mar ng'wedo majan mar chai nyaka sirkal bi winj ywakgi. Serikali iangalie kama ni stabilization, hiyo pesa iletewe pande zote. Kama watakata 50%, lazima hizi pesa zigawiwe pande zote, west and east. Msiseme ati wako na pesa nyingi watapewa stabilization. Hiyo tunakataa. Within the next 2 weeks tutaitiza mgomo wa kuzuia kuchuna chai Kenya nzima. Na tume people na tuweza sema majani hatuchuni, we are the producers. Hii majani nimekuta ikiwa na shinda kutoka kwa wazazi, na I think hawa watu we can organize na tuseme si hatutachuna majani hata kama ni 3 months, tuseme hatuchuni majani because we are the producers. Tunataka mkulima, ile pesa tunaleta nchi yetu hapa ni mingi. Tunataka mkulima pia asaidiwe kama vile wakahawa wanasaidiwa, wa maziwa wanasaidiwa, pia wamenyachai asaidiwe. Hapa namna gani wazazi wangu? Kwa hiyo ombi letu ni hilo, serikali isikie. Hawa viongozi wengine kama hawana sisi, na hata sisi hatuko nao. Serikali iondoe taxes, ipunguze, itoe hii kondi imetuletea, kwa sababu hawa wakulima wanaenda kushindwa na maneno ya kulima majani ya chai kama mtaendelea namna hii. So ni maombi yetu tu, tunaomba serikali ipunguze hii kondi ama itoe kabisa.